ng'ama nugo ka in emomi waluongo gi ni udi manengo gi oywe. Ageni ko dhi mbele gi mbako romo ibiro bedo kilero ne gi penjo duto te magi bende gintiere godo ibiro bedo kiduoko. Kopogore gi tuta nyaka Runga Jwang bende ntiere gi Cellin Apondi Ochoro achiela kuom japenya kata mana jadak mano ma Nairobi ma bende noyudo ot e gwenge mag Mukuru. Cellin biro bedo kanyiso maling'ling ento noyudo utegi e yo machal nade. Cellin rwaki ni machiegni. Adok erokamano kuom miya thuolo mar bedo kodu kawuono odiechieng' ma kawuono ka. An achiel kuom beneficiaries manoyudo ot, beneficiaries 1,080 manoyudo ot e New Mukuru Estate. Nowadak Riara. Notimnwa enumeration. After that nowaluwo procedure of which nitie requirements manidwaro. KRA PIN, tax compliance, gi M-Pesa statement, original ID, of which ne undergo the procedure. After that, e-citizen, account ni mari e-citizen ni golo deposit mar 200 shillings. Mar miario. Koran gi mokongo, adwoko erokamano ni Honorable Samuel Ruto, nuacho change ngimana kumaduong' sana. Na adak yod mabat. Ute kidigi na waketa kata magi mek jomoko. Nuacha onge nyalo mar chulo od kidi. Lakini sani ngima mwadago kuno difference mantie duong' sana. Sani an be awinjo kaka jorunda winja breathe fresh air mayudo ye kanya an be sani akwandra ka jarunda. Erokamano ahinya Cellin kigono mbaka mathoth ahinya kaka ni yudo ot makamano jopiny mabende dwaro ute makamagi otim nang'o.